Achaka na kodi kramna Dickson thuolo mag rowere ahinya tije ma dongo lemo mago mag piny owacho. Apani ato rowere ang jama koda kawuono. Ingeni ntik milongo ni experience. Yeah, mano miwa people are complaining ni a thon experience mare ji konge malach. Ji ka wacho amadi kata nyachae wacho ni joglony margi kata mane yore mar chike and other field related to that large. Koro vijende dwaro ga ne be included, but that technocrat experience vijere are under experience. So maybe negi nyalo ndika but it's not a guarantee ni kindiko you have to qualify, because one of the things mirang a panel are the experience. Koro apani mano we should not be too ambitious as youths. Apano ni gwangenga limit one nikech indeed kipenyo kata vijende mano rowere mano apply to ninias IEBC go ipenyo kata mana the last IBC report ipenyo kata mana IBC Act, why it was written, when it was revised. Magoro choni vijende unge gingeyo Chiloba was a young man. So when you're saying vijende has no experience, jigni kijende unge kod lony. Onge gima chalo kamana. Paro ni kanyang na pogre matin. Nikech vijende angadiri vijende nyo ondikore kirene gi oro letters magi ka gidwaro ngowa gidwaro tijni. Tan kimaneno ka ekini ntiere kaka government kata sirikal ntiere joge manyo dwaro e yangowa e kanyo. Anano ka selection